Ogai mar DCP Rigathi Gachagua medo keto duol mochung'ne yiero IEBC gi liet ewi chenro mage mowacho ni geto timo mibadhi e yiero ma higa manyien. Gachagua koro wacho ni kambi ma ilieko ni biro yudo orak mar chwalo masinde mag yiero nosechiwo koda kamit bilie ne moko kuom jotelo koda apisas mag IEBC. Kaka jafwambo marwa Ksh2B lero, jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend People's Party of Kenya Ndindi Nyoro bendo chwalo duondgi ewi wach yiero no. Thuolo machuok motelo ne idho ndege kendo suyore nyaka e piny Amerika, Gachagua ne omoko mach e log tich maduong' mar IEBC ma Anniversary Tower. E twak mare kod jofwamb weche e paw ndeke maduong' ma JKIA, Gachagua ne omino kweth mar Erastus Ethekon kod chilo kendo wacho ni IEBC kod jatend piny William Ruto ne oyudo mit bilie mar bilion 2 kowuok kuom kambi mar Miru Technologies mar piny South Korea e yudo rak mar chiwo lony manyasani mar tayo yiero maduong' mabiro. The tender for the procurement of the transmission system has been tailor-made for a South Korean firm, and there is a big kickback of almost 2 billion shillings going to the IEBC commissioners and Hassan Joe at William Ruto. Gachagua ne ohumnono ewi gimomiyo IEBC ne omiyo kambino orak kata odoko ni masinde mag yiero ne otamre tich e pinje mag Argentina, DR Congo, Philippines, kaachiel kod Iraq. Ka omedo duonde ewi wachno, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar People's Party of Kenya Ndindi Nyoro mane loso kuonde mopogore ogolo siem ne IEBC ni chenro mar chiwo rak makamano nyaka tim e yo maler kendo e yo ma ohuyanga. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawezi tena kukubali mambo haya. Procurement of election materials and the systems is a key component. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. As we have always told them, they have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent electoral boundaries commission. Tuko na habari ya kwamba wale watu wengine wanataka kusupply vitu katika IEBC. Wengine ni marafiki wa watu wako serikalini. We want IEBC from the word go to be above board when it comes to procurement. Wale watu ambao wana supply system ya kumanage elections hapa Kenya, tunataka wakuwe watu ambao ni impartial and not having any political connection with anyone, and especially the President of Kenya William Ruto. Ajiepushe na mambo ya election na marafiki wake wana biashara watoke IEBC. Kalonzo kutaka mano opogore e paro kod Rigathi Gachagua ewi kambi mar Smartmatic mar piny Venezuela kuom tayo yiero maduong' mabiro, ka owacho ni kambi mar Smartmatic ni kod rekod mochido e tayo yiero maratiro. Some of us have expressed ourselves very clearly on the Smartmatic thing, all right? Because the system has been everywhere in the world, from Venezuela, from wherever, even in the United States, they were actually given a negative, a red card. Kenyans are prepared for next year general elections. They have done their bit. Kenyans have also gone ahead and paid taxes so that IEBC is funded adequately to conduct the next general elections. And we expect nothing less than impartiality. Gachagua ne ojiwo IEBC mondo kod masinde mag yiero mag Smartmatic e yiero maduong' mabiro, ka owacho ni onge thuolo moromo mar chiwo rak ne kambi machielo. Ksh2B, Ramogi TV, Nairobi.